Mana kamano nyakwar Mogajwang en sario marukinyi makawuono chieng' wuok tich dwe ndalo 24 dwe mar 7 higa 2023 okinyi machielo chenro ma kakawanene ni yamo e nyakalondo mari mar Ramogi kod Ramogi TV ma en chenro mabende fuono kendo kolo weche duto mamulo gima oganda jo Kenya maonge oharo mora mora. Walokni machiegni kawantiere kod geno ni isebedo machiegni kod tipo mari mar Ramogi TV kanyakla kod nyakalondo mari ne jowa makamoro ni e safar mar mondo mi weche ma bende wabro wacho ka ma gero ngimani ma mi bedo gi ng'eyo ok bai kata nade. En okinyi ma bende lwasi mar rumbi kata rumbi mar kuyo gi lit pod okwako oganda kaloro koda ng'anyo mosebedo ka dhi nyime gi teko ma iwacho ni tendo bila osebedo ka tiyogo e kuyo jo ng'anyo nyakwar Ramogi. Tinende kwan ji mar launa 30 osewito ngimagi kendo kwan luoro nitie ni kidek medore kaloro koda ng'anyo miluongo kod tend Azimio la Umoja mar ywago pek mar ngima. Magin mokum weche mabende kawuono wabro yalo nyakwar Mogajwang kaka pile wano kwa mongi weche duto wapedhe lela machiegni an iluongo ni tindo makajoma kaka pile wan ka kod senior J Bonyo oyawore kendo machiegni oyawore Wood Kagan koso ja Kagan majakobuya majagongo Kagan Ward erokamano jakobuya erokamano ahinya mithulo mar moso nyakwar Mogajwang e ka bang'e wana dhi nyime gi chenro. Goero kamano ne nyikwa Ramogi duto ma nenowa kendo winjo okinyi makawuono. Mara en na mar medo jiwogi. No oganda Luo en oganda maber. Oganda Luo en oganda mawinjo wach. Oganda Luo en oganda ma jochir. Kik buok mora mora bed kodgi. Nikech lwenje gi duto wabiro mna loyo. Lweny muket kodwa ni wabiro mna loyo. Wan oganda ma Nyasaye ohero. Erokamano. Rosi no yawre. Oyawre nya bioje, oyawre J Bonyo kaachiel gi Fred. Mithulo moni mose koro nyakwar Mogajwang. Amose nyakwar Mogajwang ni kawuono kendo Nyasaye oritowa. Ene pile wagonega Nyasaye erokamano ni ngima en kaka Nyasaye omi ok ji tema omiyo ngima. Koro kwa neno kwacha kochio kawuono ma waneno odiochieng' ma kawuono to wagone mana Nyasaye erokamano. Mar ariyo wagone jok makao sagi ma winjo gima wawacho kendo miyo waduoko. Kech gine ma gimiyo wateko mar pile pile mondo wabi mondo watwak e chenro ni. Kora wacho ni kwa dhi mbele to gibed mana kodwa mondo giwinj gik ma wadhi wacho ni kawuono. Erokamano. Fred oyawre nya Victor. Thulo mari. Goero kamano mokwongo ne Nyasaye kuomiwa odiochieng' ma jaber kendo mondo mi wabed ka. Mar ariyo yiena mondo mi amos nyakwar Ramogi kamoro amora ma gichiewe kendo adwaro goyo mos makende ne jogo ma samoro nchane jowito jogi. Wang'eyo ni piny Kenya inya piny Luo sani ntiere joma thoth manyowito jogi kaluwore gi weche madhi bede pacho ka jogo ma bende nigi hinyruok ma samoro ntiere osiptende mopogore ma pod yudo thieth bende wadwa kwayo negi hawi mar Nyasaye mondo mi otel negi giyud chang makende. Wang'eyo ni nitie jogo ma kamoro fuonde gi ojony jogo manchane oyudo hinyruok ma kagi kae. Kaeto mogik adwaro goyo mos ne Jaduong' Roidik Akumu japuonj ma Victor ngeni yango Jaduong' Roi inchane owito nyare machogo mano Violet Awuor ma juma mokalo ni kendo adwa goyo ne joyengwe duto mos gi jo nyaka Chagoro ma owito chigi seche makamagi kao kamano to mondo mi Nyasaye otelnegi kendo omigi kwe makende e sechegi. Erokamano. An bende ariyo rekod jowetewa kuom timo mos ne jowa tema bende weto ngimagi kalo koda ng'anyo mosebedo ka nitiere kanyakla kod kwa chang mapiyo ne jowa ma bende koro nigi rem mokalo e ute mag thieth kanyakla kod mago mantiere pacho. Bende ariyo rekod familia mar Jaduong' Were Miguda mandala mar Achego Muroni mosainya kuom nindo mar mama Rose Lea mar Nyasach kwe kel chunye kama okwe. Kao kamano joma dongo we wachaka chenro. Ang'eyo ni kasomo muta no ka moro mapile chal gima koro onge J Bonyo maber ni gima rach ni mapiyo piyo ang'e ne ok ami thuolo mar wacho. Erokamano ma watiko godo juma to mnami wacho mogik no. Mos kod kuyo ne Jaduong' na Were Miguda kuom wito mama Rose Lea en mama manyo wagena hinya dala to
ochopo kuma koro Nyasaye ome nyicho sebedo koture jumbe mokaloge to chieng' tich abich gokinyi Nyasaye no kawe odhi oywe koro en mana kuyo kod mos mawacho ne jaduong'na Were Miguda joka Miguda duto jo Nyakach Kobuta jo Achego to ahinya ne minoda Victoria bomedo gone gi mos wan kanyakla kendo wamedo lamo ne gi Nyasaye mondo teg chunygi mos makende loti mar kakawanene ne familia mar jaduong' Were Miguda Masaineje wan kanyakla erokamano ahinya Nyakwara Mogi Ojwang' ka sa oseyombre gi wadgi ka tinende Nyakwara Mogi weche thoth ka mokalo mabende wabiro goyo mbaka okinyi mano ma kawuono kwan ji ma osewito ngimagi kalo koda teko mathoth miwacho ni kendo obila osebedo ka tiyogo osebedo ka medore tinende kwan ji malawo na 27 kalipode moko wacho ni dhano 30 osewito ngimagi e lwet obila kalo koda ng'anyo mane oluong kod tend Azimio la Umoja mar ywago pek mar ngima kwan oganda mathoth bende ywak nitie kod hinyruok mag lisasi ute mag thieth mopogore opogore magi te timore e kinde ma bende chenro mar ng'anyo kod jumani biro dhi nyime ka oluong kod tend Azimio la Umoja e pacho kaendi. Bonyo nyalo bedo ni Kenya olokore piny ma korito gobila kaluwore koda kit teko mathoth ma obila tiyogo e kweyo jong'anyo. Kisungu moro ang'eni Fred emajabul ga kisungu ni when you see it walk like a duck talk like a duck it's a duck ni kineno kowuotho koyoyo wan waluonge no jomoko luonge na tudo kineno ka gimoro wuotho koyoyo mano mnoyoyo apa ni kuma koro wachope ni VOJ nyaka wawach ne tend piny adiera makende ni Kenya okinyal rito gi luoro Kenya okinyal rito gi buogo ji osekawo higini karibu 30 nyaka ne Kenya go atua malach mane wawuoke gima kisungu luongo ni one party state to bendo osego atua malach nyaka ne Kenya yud constitution mare 2010 mano miyo teko e lwet japiny kendo nomiyo japiny thuolo malach mar timo gimoro amora modwaro manie bwo chik en gima rach VOJ no kinyi makawuono pod wan gi sirikal makoro temo timo gima kisungu luongo ni victim blame ni jok manyi goyo jok manyi nego ema koro itemo kelo negi ketho iwacho ni gin to ne giriwo kanyo nang'o wayie ayieya ni pile iwacho ni sirikal kato to kwesu meru to meru emiyawo godo lweny ipenje ni ento no mang'o kuma sirikal kale lakini nyaka wakwer sirikal kit teko mwaseneno kitiyo godo ne jong'anyo oken gino minyalo wacho no bila ne rakore gi jong'anyo to jong'anyo wuok ne gi mager ma en gimo keta mowach ni kawuono to kawadhi to wadwa timo achiel 2 3 ne jong'anyo gi mar buogo jopiny mar thiro gigo makatibo miyo godo japiny teko nikech onge VOJ keneno kanda moro mane bwana moro wuok Madhare to wacho no obila ni onge kakubiro kiro tia gas kae koro we nyathina chang'owa gini owiyo nyathino chamuche ng'adore timake titere esel to kinyne ikele kot tiwacho ni notimo ang'owa ni ne nie ng'anyo to bende onge gima nyawaneno katimore Nyalenda madi wache ni jo Nyalenda duto te mane obilo wuok rodho gang'o gi joma tuo joma nie udi ni jogo ne nie ng'anyo mane timore Kondele omiyo VOJ ukinyi makawuono nyaka wawuogi mager mawakwer ni oyo rach ok ber gino ma sirikal osetimo ne oganda majuluo Erokamano bendo kaluor medo wayie ni nitiere ratiro mar ng'ato ka ng'ato wacho makore kako nene kako yie ni berne itie sirikal in gi yiengori kor sirikal ineno ka gima sirikal timo berni mano ratichi lakini wan kako oganda nyaka wachung' achiel mondo wakwer nikech gima timore ni Machakos ka Mlolongo nyicha nitie ng'anyo gi Kitengela
nokwaneno kobilo dokie bang'e mar goji e udi kuma ne gidakie. Pok waneno. E mali ng'anyo osetimore diriyo, osenege nyaka ji ariyo. Pok wawinjo no obila dokie bang'e monjo ji e miergi kuma gidakie. Nang'o ma Kaluo ni, ma Kisumo ni, to tok ng'anyo to obila dhi e udi ji. Obila dhi kuma ji odakie. Obila monjo dukni ji. Nitie yore minyalo los godo weche. Lwenyo ken achiel kuomgi. Erokamano. We wateri mana achiel kachiel mondo iyud ng'iend wachni nyaka kadak manyalenda Kisumu, kama bende weche giduto nyakwara Mogajwang' notukie. Wach manyaka sani oganda jo Kenya girirogi ok mag piny owacho gi mag oganda kwedo mokalo ewi teko mathoth ma bende obila ne tiyogo. Alex Obado, kinyalo yudonwa kaka nyalenda ne chalo ma koro en thuolo mar japiny mondo owinj anena. Antie gi shida gi wang'a letega. Maandamano kochako watan ng'ama ne ot kae. Nokabayo kidi nwatugo mana karata. Kaje magigoya. Gibiro ni gimanyowa to wan ok waringi. Nwabeta beta. To kanye ma polisi obiro nyaka ei ot. Mochako bagi gi risasi. Ma risasi omake, risasi ochiko. Ma en kar dak ma 5 ways. Mayudore ward manyalenda B. Kama tipo nyomako obila karodho rawera moro. Waromo gi rawerano manyingero ni Omondi mayangonwa ni lweny makamano nyojuke kar saa 8 odiochieng' e simbane konindo. Owacho ni osiepene nyodhi lime kaluore ni wiye nyobare wach mane osir kod min mare. Polisi achiel ogwedhot badhoto yawre. Kose gwedhot badhoto yawre to donjo to yudo ka osiepena go bete kom kanyo. Tachiel otemo bo ogore gi polisi borengo. Moro ni ema gichwado, alafu anna poda ne kitanda nindo, ema gibiro na kitanda kanyo. Ta iso bina tuo. To moro to chaka chwada e kitanda kanyo endo gi loth. Bo nyisa na wuogo. Koro sama wuok oko no gichwado chongane. Kanya magichwade mawinjo ko ywak. Hapa ni kwetu mimi sikuwa naandamana. Hapa ni kwetu, hapa ni kwa nyanya yangu, mimi niko kwa nyumba yangu. Koro harakati mano ywak ne maparo ni jogi ofil ni karang'ani innocent kata dokene ndara. Ma koro gitimre nade gichako we. But kane gigoe to ne giwacho ni wiu tek un joluo. Wan wabiro mondo mi wanegu nikech wich teko maru. Minroni medo lero ni bang' obilago nyoso chong wuode ma bende ni kod ng'ol mar wang'. Obilago nochako duogo e safar mar ariyo kod paro mopogore ka gikok mondo jodak oyaw dhoudi. Koro walorre koni. Tadiero ko budho gichagi duogo. Koro ka giduogo mar ariyo to koro ne giduogo gi paro mopogore. Nikech kinen ka polis koro kok bunde kamae. Dhodni dong no nego nyithindo gi do yudgi. Jodak manyalenda oyango luoro masani gin go nikech lweny manyo neno e alworano bende gikwedo obila kuom luwo oganda nyaka e utgi. Kendo kane wane udi ki yawo dhot matin tineno ka polise biro gi bunde. Sani waluor kama namanda biro waluor nikech iparo ni dhi goyi. Makosa imako go mane ng'amo timo makosa to ng'ama onge makosa igole ot nang'o. Joka mawaywak maandamano ni oromo wabe omiyo wayweyo be matin wan jojwa kali kech benego wage nyithinde ot. E kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e boma ma Kisumu, laktar yango ni jopiny mohewo 17 medo dhi nyime kod yudo thieth bang' hinyruok e kinde ng'anyo. From the 17, 8 were of gunshot wounds and the rest were reportedly being assaulted by the police officers. Among those who were assaulted, we even have a 15-year-old girl who was allegedly removed from the house and then was assaulted there. From the 8 of the gunshot wounds, we have 2 critical who needed ICU, but our ICU is full. And all the other gunshot wounds were being prepared. Some are already in theater, so they are removing the bullets and also the fragments. Achiel kuomgi en Fidel Ochieng, rawera machiegni 17 manyo obila ogoyo gi magina 9, 8 e kore kod achiel e bade chieng' tich ang'wen kar saa 5 mar onyango. Wan wapo mana ka Land Cruiser ochopo to gilor giwacho ni wamanyou
unemu chando waka to angiso gini wan watuga tuga wan ok wane ng'anyo kanye mamoro chwade wiya kada wuok ng'wech ni to ogo lweta olungo wadgi chako ogoya chako nuoya ne gihinya sayo ya wainyora konya uru kwayo magengo ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga chalo kamae. To wan pod wadhi winjo matek koro giwuoya gi gik ma ginyalo loso mondo gilosi mondo mi raia watimre nade wabed gi kue. Akwayo Raila ni owuo gi Ruto ji kik tho giwe ng'anyo gilos weche. Polisi owe lawre kod ji iwinjo gibed ni gin gitim security e mwandu gi iwinjo ogiwe lawre gi ji. Kata obedo ni chenro mapile temo duogo e kaunti ni e seche ma jogo mane oyudo hinyruok mopogore kinde ng'anyo dhi nyime kod yudo thieth. Jodak mawuok kuonde ma yuto ji ni piny to koro medo dak kod luoro kaluwore kod teko mathoth mobilo osebedo katiyo godo kuom japiny. Gikwayo jotelo ariyo, jatend piny owacho William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo donjre wachni gilos weche mondo kwe onyal dok pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wach malit mokalo nyakwar Mugajwang ber kiwinjo gi timo kupimni. Erokamano nya Millicent kuom report makamano ma timore ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto yando poyo tend migawo mar obila kuom kedo gi jong'anyo. Alex namba 14 kinyalo miyowa mar mondo mi oganda jo Kenya na mong'e tie weche gi duto jomadongo. Roslyn, kapod warito jatend piny Kenya, ing'isa ni jatend piny Kenya oikore mar loso kodwa. Mae kaka jatend piny Kenya noloso kopuoyo kaka obila ne orakore kod jong'anyo. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua, ndio tuhakikisha kwamba kuna amani Kenya. Roslyn, wach malita yenya. Vioje ing'eni king'iyo gik matimre go tido gi penjri ni to katiba mane wayudo mane wagore ne mokadho higni 20 ne en katiba ma koro sani ng'ato nyalo kawo to keto tenge to wacho ni koro sani kora ane loch ok onyal tiyo gi katiba nikech gima waseneno kotimre ndalo manobet gi ting'eni ka wawacho jomotho mowacho ni chopo ji 30 mago jomotho chakre tich adek Wednesday nyaka sani. Kani neno report ma jo organizations mag human rights no golo kata manyiche koka ng'anyo chako ne giwacho ni igani kachakore nyaka sani ji mosewito ngimagi gin ji 37 mano Imlu no wacho kamano. Kani neno Amnesty International be no wacho ni chakre iga ochakre jo mosewito ngimagi gin ji 30 to ne giwacho ni jomo inyore gin ji 67 mano kanyiche pok wadonje mang'anyo mano gikni. Koro kidok ming'iyo gik miwacho gi tiyudo kama wantiere wan kama rach ahinya nikech neno kata genocide nochako gi joma notho ji 80. Koro sani kama wantiere ni kanye maparo ni Kenya dhiye. Ting'eni gima lit kabisa ni king'iyo katiba manyien ni gima ntiere gima noketo miluongo ni IPOA, International Oversight Police Authority. Independent Policing. Manyiso ni sasa mobilo wuok motiyo gi bunde ne onego beni ntiere report ma IG miyo IPOA kawacho ni kamano obete tiwacho ni reasonable force. Manyiso ni reasonable ni nyalo yudo kama koro obila nitiere onge gima mora monyalo timo. Koro bunde ne gimotimo ng'owa emodong' godo. To kendo bunde no kotiyo go nyaka ballistic team mane na dieri kaka no tiyo kode no ne en gima ne nyako timo ng'owa otigo. Kineno ripode mosewuok jomosewito ngimagi kata jok mose go gi bunde ng'eny gi ogo gi toke. Kani neno report mane owuok ng'eny gi no ogo gi toke. Nitie kata ng'ama notho Migori miwacho ni notho gi tear gas canister no much monegi suffocation. Korido gi penjri niya kama Kenya chope wanyalo bet ni koro obila koro niya kamano mobila koro onge ng'ama ng'iyo obila nyalo timatima kaka dwaro to joma ntiere loch to nyisogi ni obila otimo ng'owa utimo maber. Sani ema kendo waneno kama koro ji obila rwako nyaka lep raia madhi malokre jafwambo mago picha mamak ji
Koro mano nyiso ni kata jafwambo matiyo tije sani be koro nyaka bed motang'. Nikech kaka ng'anyo ni dhi mbele kata jofwambo be koro biro bedo victims. Nikech koro jopiny biro wacho niya, koro wan wakia obila to wakia jofwambo. Nikech mano e gima gitimo. Mar adek ni neno gima ne koro wuok ma koro obila tiyo gi number plates mo kata mag Kenya. Ni neno kane gidhi e ot mane retired Migosi Uhuru Kenyatta. Ne gidhi number plate ma South Sudan. Ma kata jo South Sudan ni winjo kosewuoyo mowacho ni jogi koro bro bedo targeted Kenya kan nikech ng'ata moneno ng'ama nigi number plate mar South Sudan bro parlo ni gin obila ma umore kamano ero. Koro aparo ni kama wantiere ni to gipenjri ni to wan gi piny, wan gi sirikal koso gi gima dho kisungu wacho ni banana republic. Nikech ing'e ni kama onge rule of law iwacho ga ni anarchy koro timang'owa donje. To kanye mwachopo nikech katiba wacho ni sama ikawo loch kaka William Ruto nokawo loch higa mokadho samo ting'o mumano, achiel kuom gik mowacho ni nyaka tim en rito ngima gi mwandu mar jopiny. Sani gima waneno ni gisherekea wito mar ngima mar ji nikech kisenyiso obila no timo tich maber to ngima to witi. Kata de bed mana ni jopiny riwacho ni notiyo gi kidi kata nang'o. Ting'e ni gimokwongo en ni ngima no kata en mana ngima achiel kadine gin piny molony sani de koro jogo osewuok e ofis. Kineno ga kata ng'ata achiel e demonstration kotho to en wach maduong' malich. To Kenya kata en wach mar kawaida ikwana ni adimu anego tudhi mana mbele. Manyiso ni ngima National Police Service kata manisi mar interior poko wuok golo statement mawacho ni ji adimo setho, ji adimo hinyore. Gin gi siku mania wasemako ji makama. Mane gima ne IPOA wacho ni king'iyo chik wacho ni within 24 hours onego beni ntiere report ma Inspector General of Police Jafeth Kome miyogi manyiso gi ni ng'anyo mane ntiere kata piny kane itimo operation ji makama no negi, ji makama no hinyore. Kama e gima notimre. Report no nyaka sani Commissioner mar IPOA John Waiganjo nowacho ni pok giyudo kata achiel. Manyiso ni ema ni jo kachako ni nyaka bede ni jogi okawo chik to wacho ni koro wa suspend. Nikech ka giluwo chik sani no onego beni IPOA golo list ma wacho ni wan nyaka nche ng'anyo chaki. Ma e list ma wantiere godo ma police osemiyowa ni magi jomo wito ngimagi, magi jomo hinyore, magi jok mane wamako ma wadetain. Tineno kata sani koro jilal o kata ni makini kata nango iwacho ni gimoduoge ilongo ni detention without trial. Ting'e ni king'iyo chik article 49 wacho maber ni right mar ng'amu bed arrested nyaka chiw. To article 50 mar constitution to wacho nang'owa ni nyaka ibed gi right to fair trial. Sani nitiere wajumbe manolal. Anthony Oloch poko ng'e kuma ntiere. Mane ntiere leader mar Mungiki Maina Njenga jikia kuma ntiere nyaka go wadgi nyaka gipiene. Ni neno kata bloga Pauline Njoroge no maku atamu kuchuchu. Mabe kata nyoro kani nene mbui ne wacho ni polise manomake. Wacho ni kano make to ne en ng'ama ne onge gimora mora. To gibuok ni ka gichupe station to kori wacho ni no otiyo gi yedhe. Mano omake gi yedhe ni ne ntiere go. Koro gipenjre to wan sama ne wamake no onge gimora mora. Manyiso ni kanye kama wachope makata inja Kenya kama intiere ng'e ni kobilo maki to Nyasachi ema intiere. Kamano. Ang'eni wabro dhi weche mag meko ma oyae masani ochako osieko kendo. Fred, wan e kinde machalo nade? Dibed ni Kenya odokore piny makoro tendo bila makoro tawala? Victor, podo kwa chopo kanyo mak mana ni telo masani gombo gi hilo mathoth mondo mi wachop kanyo. Gin gi riyo, gin gi kech, gin gi siso malach mar terowa kama piny Kenya ne owuokie ndalo mokalo ka. Nekech Victor, aparo ni gik ma waneno sani litie moloyo kata mana gik mane waneno kinde mana jawagunda ne ni pacho ka. Kech macha ne jowagunda. To mae to koro itime gi jarateng' wadu titime odiochieng' alanga. Victor, ntiere weche mawuok ka weche ariyo. Obila gi piny owacho, jowacho ni jong'anyo, jok ma ginego gi kata jok mosethogi ni gin jok mane ok tim ng'anyo mamuol. Kaeto
jok mang'anyo bende wacho ni ne gitimo ng'anyo mamuol. Wang'eyo gima katiba wacho article 37 ler e ratiro mar ng'anyo, wuoyo kuom ng'anyo mamuol. To mae bende gik mosebedo kinde duto, kata ka doko ni jong'anyo go dhi, nikech wan to ok wanyal wacho ni ji ong'any kata ji kik ng'any. Mano en paw siasa ma josiasa wegi motimo. To kata juma mokalo ncha niwinjo ka kwa wuoyo kuom ng'anyo mamuol. Ibiro penjori ni to dayo mong'ol mobeti e wheelchair e ode kamodhi oyude, to bila kao rungu to goyo godo miyo ma bende king'iyo kata kaka wuoyo ike ohinyore. Dayo ni ento no timo ng'anyo e yor ma ok mar yo mamuol nade yore kama entie. Kata mana chik mar lweny kidhi kata mana Ukraine gi Russia kama lweny nitie. Chik mar lweny wacho ni ka ng'ato ting'o bade kama tiende no sarenda. Ochiwore. Mano jalweny man gi bunde ema koro bolo bunde ne piny moting'o tiende no ochiwore. Chik mar lweny ok oyieni mondo ineg ng'ano. Imake ka ito bedo prisoner mar lweny. Obedo prisoner mar war. Ka ng'ato oseting'o bade, Victor, ng'at modhi olodhi e iode, ento ere kaka kama no ng'anyo ni okethi mwandu jomoko. Magi penjo manyaka ikungi penjri. Ka tendo bila nyiso wani jogi ne nitie, tipenjori ni to nyathi ma ja higa 15, nyathi ma nyako modhi olodhi e iode kae tichwade mago e risasi, ento no ketho mwandu ng'at mane e iot. Kata ngima polis mane nitie atari. Mane nitie atari. Ma justified to be. King'iyo picha mwaneno kacha, ineno ka ntiere rawera ma otiel piny kendo bila goye, to bila molo 10 osekete. Tiende ni mae ng'at ma kata ka ne en gi kidi e lwete, to kidi ni osemaye ma koro en e lo. To kichaki ng'iyo kanyo, jogi igogi e estate, ok gini e ndara. Obila nyocha ne odhi ma othung'o oganda kuonde ma gidakie. Koro kisedhi kama ji odake, ere chik mowacho ni ng'at mora mora modak Nyalenda, king'iyo tipo king'iyo pichano, macha en kama ji odak. Macha ntiere e kama ji odak kanyo, ntiere de, ntiere mine, nitiere bende nyithindo. Koro kama gitiele piny koro gigoye cha. Ere mwandu jok mano oketho kacha. Mane penjori mokwongo. Pek mane jogi neno mane ok nyal kata mana tuwe lwete opingo mondo gitere ka sirikal. Mondo gitere ka sirikal, nikech kacha koro gin gi ratiro mar make. Koro ma nyisi ni mae en order mane ochiw mondo mi ng'at mora mora modhi oyudi. Ineno kaka koro gigoye, makati go wiye kamora mora migoyo kuome ok dewo. To macha en ng'at ma koro mako yot, makato bila achiel koro mako to tere. Mar ariyo, igo jogi kama ji odakie. Tiende no bila no odhi odino ne jogi kama gidaki. Magi gin fact ma ng'ato ok wachi ni ok wadok ne obila. Magi gin gik maneno ma ng'ato neno gi wang'e. Aparo ni obila kodhi modhi odino ne ji kama gidakie, kanyo koro ing'e ni gidhi giyudo ji te. Giyudo jok mane ok ng'any gi jok mane ng'anyo. Dine gini timore e ndara kama ji nitiere, tiwacho ni samoro magi gin jok mane owuok oko e ndara kama ne gintiere. To kata gibed mana ni gini e ndara, ka ng'ato oseting'o bade modhi e lo, nekech ing'eyo no obila nigi magina kod risasi. Jogi jok mang'anyo kata bed mana ni ging'anyo e yo ma violent, kata ni giting'o kidi, to kisetielo ng'ato mikete lo, chik wacho ni koro ne gimak ng'ani kae titere stendo obila. Kineno rawera ma iluongo ni Ronnie Omondi, manyocha nogoyo risasi 9. Koro idhie ni risasi 9 ni ne en paro mane obila ni nigodo. Nikech mae en order mondo mi ogo ng'ani monegi. Ma bende en mana kuom hawi maber nobet kongima. Koro Victor, aparo ni gima timore Kaluo en gima nyaka kwedi okang' mamalo. Kendo en gima nyaka wawach ne obila, ne tendo obila. Gimoro achiel mana, achiel kuom weche mag history king'iyo manomiyo slave trade ochung' e pinje mag Israel gi pinje mag American, en ka jok mane ochung' e weche mag lony mag uchumi kuno, nonyiso gi ni tiyo gi jok ma slave kata wasumbini ne less productive king'iyo gi jok mowe free. Aparo ni kama ogike ni en gima lit ka jatend piny wuon William Ruto nyalo wuok mowach ni obila no tiyo maber. Gima no nyalo wacho en timo nang'oa mondo investigation odhi nyime. To ka koro jatendgi ema osewacho ni gitiyo maber, koro aipoa to en ng'a? E twak mare mar ariyo gi ute mag fwambo bang' yiero mare,
no wacho ni weche mag nek maoya mitimo gi polis no bro bedo gi maonge. Mae no to donge kata beche mogo no ko ni bro dok koro gik mineno koro gitimo sani gi e gik mani itimo negi kata mane giwacho ni itimo negi mak mana ni Uhuru ne ok ogik okang' machalo kamae kata iwacho ni norach machalo nade ne ok ogik okang' to mogik madwa wacho mondo achaka wene jowetewa ogo wiye Victor nikech ma en twak malach. Gima lit na moloyo ni iyudo ka joluo moko nikech koro nyalo bedo ni gitenore gi sirikal ng'ato nyalo nyalo ting'o dhoge kendo yawo dhoge malach kowacho ni gima obila timo kaluo ni en gima ber ni joluo mane ng'anyogo ni ne ng'anyo e yo ma ok muol. Victor, kit joluo nigi gima iluongo ni wich kuot. Ok inyal chung kimieli e remb ng'ato. Ma ema miyo kata sama ntiere ywaruok e dala kata anyuola to kogik sama ng'ato tuo kata wadu mane uchwanyoru godo kaka joluo Nyasaye no chweyo kata wuono mane uchwanyoru go to ka ng'ato tuo kata ng'ato tho tiyudo ka ji ne weyo pogruok margi ma dhano dhi riwre. Koro ma ne en thuolo mar jowa mantiere sirikal mondo ma e thuolo mane ginyalo wacho ni gima waneno ni gin makoro ero ginyalo wuoyo gi piny owacho nikech giwacho ni komachielo ni obalo. Koro ne ginie gi thuolo mar wacho mae kotelo gi PS Omolo kotelne gi mi Owalo to gi joduo mamoko mantiere sirikal. Koro gine mane gibede ogap giwacho ni gima dhi mbele ni samoro ok ber ginyalo dhi bende ma giwuo kata mana gi jowa kata joma gineno ni ng'anyo e yo ma ok kare. Koro gine ma gibedo gimiluongo ni voice of reason. Mae thuolo ma koro gitang'ie leadership. Mae thuolo ma koro giwacho ni telo muneno umiwa godo ni omiwago lakini jothurwa watem mondo mi watim gik moko dimos to sirikal bende giwuoyo godo. To ok inyal wuok kiwacho samineno ka miyo ma jahiga 80 miyo ma jahiga 70 igoyo kendo bila goyo tiwacho ni miyogo ni jogo gin joma wigi tek kendo bila wuok kacha ko wacho ni ujoluo iwinjo gima mama cho wacho kane ma wacho ni uchando wane kichu joluo wi utek. Aparo ni ka gik makama gitimore to gimudugo bende wang'iyo mbele en keto piny Kenya mbele moloyo dhi kedo goganda achiel nikech gima kamae gin gik mineno ka kizungu wacho ni giradicalize ji nikech samoro miyo Victor kidhi Kisumo kata idhi mana ibiro mana Nairobi kata idhi mana Kibera onge jaluo mantiere gweng' moro amora ma onge watne Kisumo. Ntiere ng'ato man gi watne wuodu wayu moro ibiro do ka chiwo wadu moro ntie ji teni gi wedegi momiyo seche gido ka ji e gweng' te chuny mine omoko. Ng'at moro amora man gi nyathi Kisumo openjere mana ni to udhi nade Kisumo kanyo kata mana Nairobi ka. VOJ Wach marita nya jei bonyo ing'e ni chunya lit gima notimore konde nikech ng'ama nie ndara mang'anyo ka ino bila tineno ka ok otim ng'anyo no yo mamuol to chiko yieni mondi rakri kode mondi kibed ni rito ngima dhano to gi mwandu to ng'ama nitiere e dalane ing'eni Nyalenda ng'enyne gin joma nitie del nigi Nyalenda Kisumo ji mang'eny nitiere del nigi udonje del ni mag jogi kaponi nitie gima ne giwacho gima ne giketho gima ne gi ranyisi marach to koro polis manyo waneno OCS ma Migori manyo ochung' kokchiel to wuoyo gi jopiny to konegi ni ooyo kik wakethru gimoro amora mondo waluorre watim maber un beduru gi kono ng'anyuru gi kono to kik utim ang'owa gi koni ang'o mane mono joge Nyalenda kanyo nitie chief Nyalenda kanyo nitie assistant chief Nyalenda kanyo nitie gi jotelo nitie nyaka police post moro nitiere police post ang'o mane mono luongo tikoni wan ka wang'e ni nyathi ma dalani wang'e ni nyathi ma dalani wang'e ni nyathi ng'ane nyoti machiel 2 3 miwauru nyithindogi kar mondo dhi chwado ji e koru gweng' alanda kamacha makoro we ka koro gweng' ji ohinyore dhano luor gima timore VOJ nyalene mane baby pendo bene no hiny ema dwa bire nikech ka ipo wacho ni gibro timo investigations kata gitim na investigations manade cases matin mwaseneno kodhi e doho ma police otim nade utwe
nokawo ngima dhano kata ni nogo ng'ato. IPOA kaka sani en ok aparie ni gin gi uwezo. Ok aparie ni IPOA nigi uwezo. Kile statement mar gicha ni them. Acha guok mauge laki. Akia kaka dawache. Ingeni ya VOJ pile wasiko kwa wacho ni chapter 15 no miwa institutions apart, commissions and independent offices. IPOA ni achiel kuom independent offices. Nitie gimomiyo chik nomiyo gitekono. Ineno wad mar independent. Onego beni en independent magi mora ma ng'ato timo. To ng'e maber momineno kiwacho ni wami 6 years non-renewable. Manyiso ni kama intiere cha ka ng'ato dwa goli nyaka okel mana tribunal mondo wach ni ya ng'ane wagolo nikech notimo makosa machal kama. Manyaka jopiny be nena dieri ng'ane timo ang'o igolo kama. To gima waseneno katimre kani chiko mi teko. Lakini ng'ato kodonjo ofis no to ng'ama nomiye tich cha emong'iyo. To mane mineno kata IBC be wan godo gi shida ma wantiere godogo. Nikech sama ng'ato donjo to ng'e ni en independent. To kose donjo ofis cha to nitiere kako kawo mrengo mopogore. Dine IPOA tiyo kako nego beni tiyo. Iwinjo ko wacho mabe ni gimoro kaka specialized units. Sani nchi winjo ka jakom Raila Odinga wacho ni nitiere unit miluongo ni OSU. Yes. Mano replace manilongo ni SSU mani wacho ni lal gi jicha. OSU ni besani no okete special unit mani tok Nairobi area ka. Container kama negi wacho ni negi kanoji. Manyiso ni jogi kochi. Container mane itumbi ginende kumalisha. Koro sani OSU no be mane tich motiyo. Sani gine jok mineno kineno kokwanji Subaru moko manche neno kabiro maonge number plate ka. Mage jo OSU. To IPOA wacho maber niya, any specialized unit mobedo formed. Nyaka dhi nyisgi ni nitiere unit molos kama, matije dhi timo tich makama. OSU ni nchoko nyisgi. Manyaka ne jokoro azimue mawacho ni OSU nitiere mae masani lal giji. Eka koro IPOA be odogo ng'e nang'owa ni nitiere unit manitiere. Mara ariyo IPOA achiel ni ne wacho commissioner ne wacho maber niya ni polisi owuon oseyuak negi obilo osebiro monyisogi ni sama wadhi operation nitiere special unit mabiro donje kindwa eiwaka to tie iwaka mwake ni command gini kanye ng'ama command gi to gibiro gitiyo kendo gikawo ji to gidhigo. Koro iwinjo ka nying obila ema dhi mbele ni obilo timo ang'owa ni emolal gi ji to jogi ema lal gi ji. Mar adek iwacho ni kokirwako uniform mar police tidhi operation to in obila onego beni in gi identification makibiro mako je ibonyo tinyise ni anan ng'ane awuok e station makama to ma e tich matiyo. Nyocha okwaneno kama notimre madhare ni neno ka ng'amoro konanga odhi kendo oliwo kijana mawuoth modhi mopondi chwade gi bunde kendo wuotho maber kosetiyo ko en odhi kendo jofwambo nitiere kanyo to kodeo ogoyo to kotieko to wuotho maber modhi. Koro penjire ni yani ka koro mano nyalo timre Kenya masani ji adi milal go gotieno ma jo Kenya timo ang'owa okia. Sirikal ni kano odonjo nowacho mabe ni gik mane timre sirikal machielo cha ema ne giwacho mokwongo ni SSU ema ne lal gi ji magikawo nyaka jok moko magitere court. IMLU kata ilongo ni Haki Afrika kata ICJ nowacho mabe niya joma notergo nene na fraction matin mar SSU no magi jok modogo lok masani kori luongo ni OSU ni gine jok mineno kamanyo ji kwanyo ji gi Subaru to lalgo. Koro ka wantiere gi sirikal magin giwegi gidhi giloso unit ma jo Kenya kia to nego beni jo Kenya irito wachimo kanyo. Ing'eni penjo ma ji penjore ka mang'eny mokalo en ni wachopo ka nade. Dibende ng'anyo mar pek man ngima ne momiyo wachopo ka to mar ariyo dibende gima ber ahinya ka oganda lo bende oloko pattern nikech chal ka gima ng'anyo ni mopogore gi masaba cha sani ki imenye to chal ka gima imenye counties ma Kaluo kata gwenge ma joluo dakie mopogore gi piny Kaluo. Ing'eni VOJ inyalo penjre ni akani neno jofwambo nitiere ndiko kata weche magisebet ka gichambua wige mokadhogi. Mokwongo ni neno bura mano luong State House mar wajumbe. Mano nyis wajumbe ni ka ng'anyo nitiere to un butimo ang'o ulos ng'anyo makoro ketho ng'anyo machielo cha.
Mar ariyo ne nitiere bura manoluongo Nairobi kama be bura no nobedo chaired gi wuodwa Raymond Omolo mane mar commanders mag police. Ma bura go ema nonyisgi kaka gimbe gidhi dil gang'owa gi jong'anyo. Koro sani onego beni be koro wapenjo niya to jok mane odhi e burane nonyisgi ni giti gi jong'anyo nade. Nikech ng'anyo masani wadogwa neno kodhi mokadho kaka ne ng'anyo timore. Bin ni bede ni instruction nowuok ni koro sani kaka Luo Nyanza mudhi mondo dhi ugoji ahinya nikech kanda ladek manotimre Luo Nyanza gi Migori ji notho aboro, Kisumu 11, Siaya ji 2, ji 4. Koro nyisa niya magi ngima molal e ndalo adek to magi mana ma wang'eyo miwacho. Koro wakia ni gin ji adi ka namba mimiyowa ne adieri kose namba mani malo. To kata jok mochung' ne kuonde go dong dubede mupenjru niya adieri ngima moselal mane region achiel e counties adek en ngima mang'eny. Wanyalo loso wachni nade mondo wane kaka ng'anyo nikech ng'anyo to nie katiba. Erokamano. Walok pattern koso. Mokwongo vioje kapok waloko pattern nikech pattern to nyaka waloke. Wacho ga ni pap kadiny tiloko pattern. But gima timore en kama an kaka nene. Oganda Luo en oganda majachir. To oganda Luo e rekod mar Kenya kae e oganda mosekedie ni gimoro amora ma sirikal timo marach. Gima sirikal temo timo en ni sama idino ne oganda jaluo mi goyogi mi hinyogi to oganda mamoko luor. Itoka koro jochir ka joma wuok ga ka emosedi kama to wan to koro ka wawuok tibro timo nade. Mane gima sirikal temo timo. Idhi thung' oganda Luo igogi mondo wachak penjore penjo ni to ka joluo ema koro tek to jochir to wuok ga ko wach ni ji owuogi to koro wato ka nwawuok to wan tang' gitimo nade to wato ng'ewa ni waluor wan pok nwatimo ga gini wakia. Sirikal temo tiyo gi instruments mage mar thiro dwach jopiny nikech mana kaka ne wawache juma mokalo ni ng'anyo masani ok en ng'anyo mar Raila Amolo Odinga. En ng'anyo mar ng'ata ng'ata makamobetie to neno ni sirikal ni nochike gik moko to higo cha dhi rumo to gigo pok otim ngima kore komedo diye. Sirikal nokoni bro loka achiel 2 3 kokawo telo to koro ginie telo pok gitimo. Jogi wuok te nikech giyudo nafas mar dhi golo mirimbgi no e ndara sama ging'anyo. Makoro kikawo oganda Luo tidino tigoyo tinego kaka timore ni to oganda mamoko bedo gi luoro. An kaka nene mane strategy ma sirikal timo emomi imedo gi mako ji ma oyae mondo ng'ata ng'ata madwa loso, ng'ata ng'ata madwa chung' to golo duonde oko to koni ooyo rach to kwero. Kata wan be koro diny kodwa ok ni kata kotiko chenro wajochir. Adwa wacho gimoro to ni joma luoro winjo. Okwabi neno mudho. VOJ ipenjo ni to nyaka walok patana. Dwaro biro bedie. Dwaro bendo biro bedie. Mondo wang'i kaka oganda. Ni to en ang'o momiyo wane marakruok kodwa nikech Kenyatta norakore kodwa. Moi Wuod Odongo be notime. Kibaki bende notime. 207 gi 208. To kata Uhuru ni bende orakore gi joluo malich. To William Ruto bende koro setime. Sirikande abich duto mag piny Kenya oserakore kodwa. Nyaka wapenjore ni to wadwa timo ang'o gang'o mondo kata kirakruok kodwa tirakruok kodwa ne gino ma wabende wayudie ber to wayudie mor. Mbaka moro nyaka gore mbele ka. Mbaka nyaka gore mbele ka. Mbaka moro nyaka gore mbele ka. To en mbaka manyaka riw ji te. VOJ oganda Luo ni nigi professionals. Jogo matiyo kuonde mamoko madongo dongo majolony. Oganda Luo ni nigi josiasa.
Oganda Luo ni nigi johala. Oganda Luo ni nigi jo kanisa. Oganda Luo nigi nyithi sikul ma mbalariany. Gi jo secondary gi jo primary. Oganda Luo nigi jo juakali. Nyaka wamanye yo moganda Luo te bedie piny mondo wagoye mbaka ni ang'o gang'o mabromio nikech adira makende moko timore machala chai. Ang'o miyo chawa? Nyaka wapenjie penjono. Ang'o miyo chawa? Nikech kok waduoko penjono to pod wabro rakore gi sirikende higni mabiro. Nyaka wang'iye ni to ginang'o gang'o manyaka watim makata ka sirikal onenowa to gichung' gi chien gikoni jogi ok wanya donjo kuom gi kimo manyicho wadonjo kuom gi choncha. Nitie gik manyaka wayudi to wayudo mna gigo kwa bet piny to wawinjore to wakoni wan kaka oganda ma e kaka wadwago lwenyne wadwago e gi style manyien. Erokamano. Rosin kapok amiyo Fred inyalo tumane na wiye matin. Ing'eni VOJ kani neno ng'anyo mosebet kantiere gi. Fak nyocha ncho wacho ni anonego watim story mwa wacho ni a pattern mar kaka ng'anyo timore olokore. Nikech wang' ni kuma nchera chanya ne Kisii. Kendo wakamba be nyocha owuok. Ma wang' ni nyocha olokore kata jo Mount Kenya be notimo ang'owa nowuok. Kata Mombasa gini ni neno kaka nowuok. Koro wang' ni ne owacho kata ni joluo oyudo nafu oyueyo. Koro kata mani ne ni gologi ute ni okwanya wacho ni kuonde oganda Luo ema ne ng'anyo rache moingo kuonde tek. Ni neno kata Mlolongo kaka ne chal, ni neno kaka Kajiado ne ntiere. E Mali osebedo karach minego nyaka jipile. Ang'o momiyo mar joluo ni ema koro nyalenda gini ni dhi golo ji ute, Bondo gini ka idhi golo ji ute, Kisumu gini. Ang'o ma opogore momiyo bila nyaka dhia kochopo ni joluo kendo injo ka giwacho ni joluo wigi tek. Manyiso ni marwa ni okadha ng'anyo. Ntie bura moseyal kamoro. Ntie achaye moro manitiere. Ma pile ka ntiere kamipango tiwacho ni joluo gi ma en nafasi mobro timo ang'owa modwa deal kodgi. Taparo ni mano okonego beni en pattern maber nikech aparo ni joluo be mana kaka kabinde moko chulo usuru gin jo Kenya. Be kata kidhi e serikal professionals madongo matayo serikal gin joluo. Mana kinjo ka je bonyo wacho ni professionals wa ginyalo bedo kanye to mbakane mane mwanyalo goyo mondo wane ni pattern mane mwanyalo timo ang'owa loko nikech kama koro chopo aparo ni en chaye mosebedo e sirikande manitiere te. Erokamano. Fred. Sadek marukinyi wana weche manyien kokalo Ramogi FM kata kamano med mana oro ote mari kanya kwa mgojo iparo nade gin yore mag manyalo tiegoro midhiero matinende odonjo kendo medo nyoro oganda Luo. Fred thulu mari. Victor, aparo ni nyaka wago kwano mondo koro wang'i kaka wanyalo chenjo pattern. Nikech adier man kende ni nyaka wachange pattern ma wasebiro godo kinde duto iyudo ka olemo ma remb Luo osekielogi kogik sama koro ipogogi to ji te pogogi. Ji te koro chamogi. Katiba manyien kobiro jok ma koro sani chamo olemo mag katiba manyien gin jok mane ok okedo kata mana ne katiba. Mana diri makende. Koro ntiero gik manyaka beni wang'ini to koro ere yo mana kaka iwinjo Jay owachi ni wan gi professionals, wan gi jok mopogore. Nyaka koro wadogi wan kaka oganda mondo mi walos nikech wang'ini to en ang'o monego beni kwa kedo ne gima rembwa ochwerie to gimobiro ni en gima biro e tao mar jaluo directly. Moken ni gima okawo remb jaluo lakini tao mobire ten tao moriwo Kenya mangima. Nyaka koro bed kama wan bede wa joluo koro wanyalo bede jowuoche. Wabed mawuor gi rembwa. Ni koro rembwa ok nyal bedo ni chot ne ji kama. Dani tiere yo mae pacha ma Azimio katogai mar Azimio migosi Raila Odinga nyalo yudo kaka onyalo biro navigate, onyalo biro yuayo godo melini ma dhi go kamoro ma banka weche mag maandamano gi oserumo nikech wang'eyo ni meli to giko ni nyaka dhi go kamoro. To banka melini osedhi go kamoro moyienge kamoro maber. Aparo ni conversation mwabiro chako bedo godo en ni oganda koganda koro ochak wuok oko mondo mi gidhi gimany gima hinyo gi kendgi. Nikech kuwa biro e weche mag pek mar ngimani. Mana kaka Jay osewache, joluo gin ga joma jochir. Pek mar ngimani en gima omako Kenya mangima.
to nitiere joma ngoro marito nyaka jok moko modhi okednegi to kosedhi sani mafuta kama joluo nyiewe e kama ogendni mamoko gi bende nyiewie. Nengo makati kama jaluo dhi nyiewe, nengo mar wuoth komedi to kondakta mar matatu cha ok penj ji e gari ni joluo ochul siling 70 to jomodong' un chuluru 50. Ji chulo mana maromre to kama stage ochope cha bende jaluo ok tere stage moro mabor. Jogi te gi gik mane stage achiel to gilor. Koro aparo no gik kama bang' ka melini osebi ma oseyienge kama odhi obete mar umbi ma wantiere sani, umbi marateng' ma koro dhano hinyoreni kose yienge to koro gika manyaka wapenj ni koro gika mokang oganda koro nyaka wuog oko e logi giwegi mok ni biro gi kendo kama oganda mar luo ema dhi wuok kose ywayo mitwa kelo gik moko to koro ko gikar pogo to koro jite pogo machal. Erokamano. To vio je we tieke mana kama tin. To yawuotwa bende nyaka walos go. Ni winjo mana kaka polis ma Migori chanye penjo. Ni sami tingo na kidi tanta tingo lisasi. Tibaya gi kidi tanta bai gi lisasi. Ng'ama bro yudo hinyruok moloyo. Mago bende weche manyaka wawachi. Nikech samoro bende nitie ma siso moro gi ilo moro donje ng'anyo. Tiyudo ka koro yawuoyi manitiere ng'anyo, vijana manitiere ng'anyo. Moko ilo mako marach. Mar rakruok gi obila e yo mok ber. Tiyudo ka joma hinyore gin joma nowuok ni dhi ng'anyo e yo mamuol. En nowuok ode nikech pek mar ngima obare ndasi. To ng'anya e yo mamuol. To nikech achiel ariyo iji ka gin jogo mohero soko weche mag lweny. To soko bila to ko bila i wang' makoro bari sasi to koro ng'amu wuok kode mang'anyo mamuol cha ema masira mako. Mano bende nyaka wang'e. Nikech adira makende en ni ng'anyo duto moselandi nikech kiwacho ni wuok idhi ng'anyo nikech Raila Amolo Odinga wacho. Pok awinje kuma Raila Odinga wacho ni wadhi wang'anyo to wagore go bila. Loso mogik ka en Kamkunji no kwayo ni maandamano yetu itakuwa ya amani. To ka in kijana mohero Raila Amolo Odinga dir mawinjo wachne to wacho ni maandamano ya amani. Kwa yie tuadhie maandamano ya amani. Kikwane police tuwachako ba police gikidi. Kikwa kadho ka police tuwachako ba police gikidi. Nikech mano bende wasoko lwenya. Yes, anyalo paro kama Gambo police station ka jomoko no jong'anyo moko. Ne report nitie ne gidwa dhi ka police. Kacha wan gi amari. Kacha is a protected area. Mano idhi manyo thoni kendi. To mar ariyo bende nitiere jok moko e Victor mana kaka iwacho ni ise ogwang' tise gwen. Nitiere yudo ka sama ng'anyo ni nitiere kijende moko bende koro gin gigi e ndara jowuoth kata ng'at ma nigi gache ma bende ok obila. Koro yudo ka gichungu gidwa ni mondo uchiw pesa eka ukal. Ng'ato nigi ndike, ng'ato nigi apiko ne, ma to ng'e mani ma to ng'ane ma jagweng' ma ok obila, ma bende ok William Ruto, ma mana jagweng'. Koro yudo ka kijende mamoko jonjore take ga advantage mag ng'anyo gi. Koro yudo ka gidhi giketho ne joma ng'anyo ing'anyo mamuol gidhi giketho ne gigini. Aparo ni point no podang no go gi. Nyakora Mgajwang' wabiro duogo kendo bang' kinde manok kende kaachiel kod joma bende osebedo kaka thuolo mar bayo kata mana ambulance mating'o jotuo gi kite. Ndara kidino Nyakora Mgajwang' ok apar ka ndara no ema omedo pek mar ngima. Ndano konyo kama duong' mokalo. Gima nyocha timre dala mar Odiko Pany ka ambulance mar county ne tero ng'ato law godo thieth. Ng'at ma ohinyore ndalo mag ng'anyo kila godo thieth koro din ndara koro onge kaka ambulance ne nyalo kalo. En tim marach kendo wamedo kuongo kokalo kuom chenro ma kakawanene. Sadek gi dakika achiel wakawo ywe matin Nyakora Mgajwang' ka waduogo ibiro yudo weche manyien kokalo kuom Ramogi FM. Bang' kanyo bende wabiro somo ote ma iornwa kokalo kuom lai mago mag tudruok kokalo kuom Ramogi TV kete mana ka. Ma en kakawanene.
Kitume mawakelonu otenore endhadhu magi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703 254 254 for bookings. Mana kamano nyakuno ngojwa machiegni kendo e kinde mabende wadhi nyime kod twak mar kakawanene ote mag jopiny ng'eny ka. Adwa wacho kama ni an Alice ka wuok Moroni. Adwa wacho kama ni jatend piny Kenya onego ng'e ni joluo bende goyo kura. Ndalo biro obiro duo kuom jopiny masani inego ka yiwechni. Erokamano ahinya. Pek mar ngima sani orwake siasa. Mae momiyo gini kelo miero ka. Tom Omabesi me uro jotelo mag luo nono to bune biro tiekowa giling to gen kanye. Okay, angene obutugo clip mar Opiyo Wandayi, leader of minority manyolo so nyoro ntiere moka to kabisomo
nikech weche mag arita gin weche ma onge mila kata matin. Weche mag ngima dhano onge mila kata matin. Ne jowa ma bende kamoro yudo thuolo mar oro ote ma kamoro nitiere gik moko ma irikni golo nyalo jiemni ni wuo nikech tinde piny olokore gweng'. World is a global village. Yot ju kinya kwa Ramogi Ajwang'. Koro kata ka en WhatsApp, jo clearing and forwarding, ora picha oyae kata ora kanda moro oyae mok ng'e atacha gi kore. Chieng' ni mote badi. Mana mi mana nono. Kene jo wetewa uneno wacho nade. Tiyo marach gi weche mag tudruok. Nitiere chik. Yes. Ma kapo ni uyudi ni tiyo marach. Weche ma ok nyal nyayo kwe. Weche mag ayanya. To atuwa ikaw ni akawa mna maber. Koro wabende jogo ma rito dhogi. Ma ok wababaya wacho. Kwa bola ayany. Nikech digital footprints gigo. Gimoro kikete mbui ka. To entie. Kati delete. To pod entie. Erokamano. James Alego amor gi twaka. Kagolo pacha aneno ni ber mondo koro walok pattern. Kwa chungo ng'anyo to waboycott mwandu moko mochuno e ngimawa. Maka joma anje fataro kani kara chonyo wasejok moloyo. Next step eni wamany thurwa wadogo South Sudan. Meja olum kani baringo abutino gikidi marino. Moro kaindi wacho ni maka joma angi manyalo wacho eni jatend Azimio Raila Odinga onego wuok kod jatend piny Kenya William Ruto mondo migi tieki. Wachopo ka nade? Wachopo ka nikech weche mag political contestation mano bedo higa mar 2022. Koro jakom ogo mana ndache mar opposition jatend piny Kenya omi thuolo mar tiyo nikech wan bende wabro ng'anyo gi county governments mekwa. Their governments are as old as Ruto's government. Ing'e ni VJ nitiere gima paro ni pod ok wachga nyiche wasewacho pile ni wadwaro telo mar rawere. Taparo ni sirikal mano godo sani ni en telo mar rawere. Taparo ni kata pili wacho gania ni kata ka rawere nitiere telo to nyaka be wabed gi jok madongo manyalo samoro bet piny mawachi ni kama koro wachopeni wadhi nade. Nikech king'iyo weche ma leaders wasebet kata ka wuoyo kata rallies tipenjori ni magi adieri jok moyier, magi adieri gin waziri mantiere ofise, magi adieri jok marito wa e Kenya kama wuoyo kata ne wan e pinje maoko. Tidogi penjri to ne wachopo kanade. Nikech adieri kata mbui gi king'iyo gik magindiko tidogi penjri ni to be jogi nodhi kata Kenya School of Government monyisgi ni ka in e sirikal to nitiere kaka nyakirit nikech kata kama wachope ng'e ni jogi nitiere ji maluwogi. Magi mowachono ka en vijende to mane magi ng'e ni en adiera. Tabro nyisi achiel kuma nchi winjo Kisii kani winjo kaka wajumbe ma Kisii nyocha wuoyo. To nche wuoyo e telo mar migosi Uhuru Kenyatta. Tidogi penjri ni to gik magiwacho to ging'e mabe ni ok gin adier. To giwache mondo gimor jopiny kendo giwache e mbele mar migosi William Ruto. Manyiso ni sama giwuoyo kamano ting'e ni mane kama dieri otimo ang'owa obeti. Koro mae jo wajumbe wa gi leaders ma wantiere godo ema paro ni mokwongo NCIC timang'o, serikal owuon timang'o. Nikech kanye madino chako kimako ji ariyo kata adek moko mwaneno kotere kot ne wuoyo margi to koro chopo kama jopiny bedogo wacho ni kata ka wuoyo to nyaka ng'i maber nikech kata freedom of expression obi wacho ni nyaka ochop tong' kama ok ohiny ng'ama chielo. Tong' kama ok ohiny site. Taporo ni wan kama koro wachopo nitiere thin line ma koro ikia ni gi site kata giwache ni nikech kanyo tema wantiere. Kadine bed ni ok wawe jowa ma ji opimo dhogi ok di koro wayudre kama wantiere ni. Koro aparo ni ten kuonde te aparo ni weche mwasebet kwa bayo emochopo kama wantiere. Erokamano. Nitie ute moro kadwa somo. ODM activists in the name of analysts. Media nene owang'o Rwanda. Now you are targeting Kenya. Aibu chieng' in Siaya. Oloso kodwa? Oloso kodwa. No atimang'o? Ni one ODM activists in the name of media analysts. Media no wang'o Rwanda. Now you are targeting Kenya. Aibu chieng' in Siaya. VOJ ing'eni pile wasebedga kowacho kaenia ni wan wamiyo upachwa kaka jofuambo. Kaka wanene. Ok ni wabiro kae ni wan on behalf of serikal
kata wan on behalf of opposition. To in be jawinjo kata janeno wa, inyalo kawe kaka ini iwuon itimo ang'o, inene kendo kaka ini iwuon itimo ang'o, iwinje. Wato chieng' pok winjore ng'ato tho Siaya County. Koro gima timre ni ya nitiere jok ma blindfold iluongo ni psychophancy followers. Manyiso ni kamobete no oumo wang'e moko ne gimoro amora ma en gimonene en ng'ama otimo ang'o moluwo cha. Ting'e ni adieri chopoga kama iwacho ni ya ni imbe nyaka ibed gi some conscious. Mondo iwachi ni kata ka en osiepa to nabiro mayude kotong'o ng'ato. To kanyalo wacho ni kako osiepa koro anabeda kodi kata ka ni tong'ono to wauma waike ngima odhi mbele. Nyaka iwachi ni osiepi ni yawa. Inti ino osiepa lakini kama ayudi kitong'one ka ema wawere. Ok inyal kawo ngima ng'ato tang'iyo. Taparo ni kanye kama wachope makati neno kata leaders wa ineno kinego ji. Kata apro wacho kaka senator ma Kisumu. Mano ng'ama professor. Mano neno gimane timore. Ene sirikal. Nyocho wacho mabe ni sirikal na donje monda kel dongruok ne jowa. Koro dongruok ni etho mane obiro Kisumu. Nikech kanyo nyaka imbi wuog mi wach ni anane sirikal. Kama koro chope ma joga thoni. Kae to kayie. Antiere ka kaka antiere kae. Uno nego beni uwe nego jowa mondo gine ber mar sirikal mantiere ni. Koro ka in mayo kine. To koro kara sirikal ni donje yudang'o. Senia, do mede wacho tene, do go ewiye. Bwana, yeni. Mani kako chieng' nene. Ine obedo mano pache. Mabende wamiyo pache no luor nikech mokwongo kao kindene mar neno wa kata winjowa. Koro wae chimu kako nene. En ni wan jo luongo nang'o kisungu no tama. ODM analyst. Wacho ni wan ODM analyst. Obende samoro kuma entiere no ODM activists. Obende sama entiere no ng'ato bende nyalo koni ochieng' in bende in activist mar jo serikal. Ng'ato nyalo wache kamano. So mane kaka onene mane pache wan gima wang'e ni wagene kaka jawinjowa okawo samare. To gik mwawacho giduto mano e kama pache owacho neno bedie. Erokamano. Nyakwara mogo Jwang' mopogore kod ote masanja mabende wasomogo tinende meko ma aweyae osebedo ka en achiel kuom chenro ma oganda jo Kenya koro luwo kinde ka kinde. Kweth mag jotelo ma bende ok ung sirikal lwedo osemaki kuom kinde mokalo chien. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino yande omaki ka wuok Mombasa e paw ndeke ma Jomo Kenyatta kendo lorne oko mar dwaro mar katiba Nyakwara mogo Jwang' kendo nochopo nyimdo kar saa 11 mano mar odhiambo. Wach ma bende jolonyo weche mag chike bende pod temo fuono kinde ka kinde. Jomadongo wan kama chalo nade nikech mopogore kod ng'anyo gi nek moseneno ni ang'en ti obila mamoko bende ohinyore. Sani koro en meko ma kong'e ni in ng'ama osebedo koka ochung' moridore to kamoro imaki titeri kamoko ng'ere. Achiel kuom jorito mag jakom yande omaki nyocha pimo sigande malit nde Jeibonyo. Vioje wachako ka wawacho ni gik matimore sani gin gigo matimore mok chal ni wan kod katiba. Tadira makendo kichakore sirikand William Ruto kata mnandalo Uhuru Kenyatta mane gine telo gi William Ruto gigine timore to gin gik mabeyo nikech sama polis omaki nitie kaka chik oketi niko maki to buo seche 24 nyaka chopie doho to giwach gimomiyo gimaki to kapod gineno nonego gibed kodi kanyo ka gitimo nonrogi to gikwayo doho mondo migi thuolo mar bedo kodi kuom ndalo magitimo ang'o magikwayo no. To bende chik wacho ni komaki Nairobi ka nikech idwa timo maundu kata nitie gimipango Nairobi ka to ketimne doho ma Nairobi ka ok maki tiringo kodi alanda piny ang'o teka ka ji dhano go koko teki biro timo ang'o. An gima neno ni sirikal timo mana kaka wacho. Sirikal temo buogo ji. Gitemo thiro dongruok ma katiba nomiyo ja Kenya maketo lwete ja Kenya. Ni ka nitie gimoro amora marachni to in gi duol mar wache. Nikech sama koro ineno komak Babu Owino no moluor kode manyaka minode wuogi madhi go kambi
police station miwacho ni entie ekigole kete kele doho Nairobi ka nyisi ni kane nitiere ng'ato kendo machielo mane dwa wuok oko to kwero sirikal kaka Babu Owino timo to kori bedo gi luoro ka nitie ng'ato kaka Anthony Oluoch kaka vijana mayando maki majo Jakaranda bunge la wananchi ka to kori bedo gi luoro ka koro in ng'ato ka Pauline Njoroge ma ndike Twitter to gi Facebook to yando bedo ka kwero sirikal to wacho gik ma sirikal ne timo timake kamano nyiso ni Fred Ogweno ni bende kane gi duonde moro to koro luor iolo luoro kuom oganda mondo oganda kik wuog matek to magi nyalo timore mana ka sirikal bong'eyo notimo marach nikech sirikal matiyo maber mano chiko oganda gik moko to timo dwaro mana gi chiko oganda go ok bed gi luoro nikech ng'ata mowuok oko ni dwa kwede to japiny bende ong'eyo ni ito aonge in marino ikwedo ga kweda so kumi bro tere mabor kuo bro dhie ga kweda mare go onge to kapo notimo marach mu bende ong'e notimo marach to neno ka ji chako lose te ka koro donjore gi gikainagi mitho makji mondo temgo nang'owa obwog ji mondo ji oluor mondo koro ne anani bera en moa moya kata rach kaka rach sani e piny mathkruok Fred en mana mbino mar keto luoro kuom jopiny nikech jomoluor tayo yot kise keto jok man gi duol nikech ing'eyo ni kata mana kuom sani ok ji te man gi duol manyalo loso kata mana koro kaka ineno waloso ok ji te man gi duol manyalo loso kata kaka ineno moko kuom jotend dinde nyowuok oko mondo mi olosi king'iyo nitiere clip mane Bishop Anthony Muheria owuoye ka owuoyo kuom gik mane e piny owacho timo to ahinya bende kuom pek mar ngima nitiere nyaka jodolo ma bende ong'e ni ngima to tek ndi to nitiere ka gik moko ariyo mamiyo ji ling mokwongo en luoro mar ariyo en chiemo ng'ato ling nikech ochiemo ochuo dhoge koro ng'e ni kodhi oting'o dhoge matin to jogi dhi timo ang'owa jogi dhi gwe moke jatoko ok ng'ong'ne koro ng'e jogi dhi golo jogi nyalo golo akenga e dhoge koro mae momiyo nyaka jodolo bende nitie moling sani ok ni gik ma gineno go to ni ok gine ka richo gimbe gineno anena mak mana ni en saa gi mar chiemo eka nitiere bende jok moluor mok nyal wuoyo kaeto kiting' mar adek gin jok ma ok okea gin tie yawadhi kode gin koda chalo nade gin tiere kanyo koda nengo dhi malo koda nengo gik moko ni piny kod inego ji tieko gin tiere gimbe gin ei oganda to gimachielo machak timore Victor nikech ing'eyo mana kaka iwinjo wawacho chien kacha aparo ni wasewuok e ginene e radio kocha mineno wawacho ni ogwang' iseyo to bende iseyo ang'owa iseyo gweno iseyo gwang' ti iseyo gweno gima mi iseyo gwang' ti iseyo gweno Victor nitiere gik ma iwinjo kwa wuoyo e kata mana e weche mag ng'anyo gi ma bende wasewacho ne jopiny ni kata king'anyo en ratiro mari lakini bende nitiere okang' manyaki ichal gima nitiere gimigikie iwinjo ka wago mbaka e toke e makacha nitie jok moko mineno ka samoro dhi asika mido ka ng'ato nigi kede tidwa ni mondo isok godo wang'o bila ok inyal soko wang'o bila to ting'o bude to weyi kata doko ni nitiere chik rite ma bende samoro tenore ni to e obila no otiye sirikal mane ke sirikal ka sirikal nitiere gi kama layu gi nitiere lai mondiki to gi lai ma ok ondiki mar sirikal sirikal ne nigi lai ne ma bende ok ondiki nitiere pogruok e ng'at mowuok modhi e ndara ma koro odhi ochungo geche juogo geche makalie ndara e yo ng'anyo te ka bende nitiere ng'ato e pogruok mobilo dhi olodhe ode kama odhi odake mae e gima wakwedo e okang' mamalo mamae to kata imakwa tem itiekwa lakini dayo mobila dhi golo kodhi obeti wheelchair kama nitiere ma ok onyal konyore kata nyathi mane tuo migolo ka itipuodo odiochieng' alangacha macha to en gima mana ng'at ma ok ne kata neno to ok nyal yie ni gima kamano rach ema nyalo yie godo to gimachielo
Victor, an kipenja to na watemo wacho chien kacha chenro mar kakawanene ni aparo na se wacho kaka ni ne wabiro ng'eyo kit William Ruto e tende mar ariyo, lakini buok mobuoga en ni gigi timore e tende mokwongo. Gik makamagi waparo ni samoro nikech ing'e ni sirikende duto ido kaka koro ng'ato oko odich gi weche mag yiero mar ariyo to koro oko odich gi tam machielo ema imeno ka sirikende mang'eny nikech koro oko do kuodo piny to mae bedo matek kata mana ne jok makoro dwaro dhi wuoyo maber kuom telo masani mar Kenya Kwanza kata registration mancha waneno mag UDA ka emomine na watemo chiwo ne gi paro manono e yo manono ni mai thuolo maginyisa sirikal ni unyalo duonwa pi mbele nikech koro kuom sani ere kaka koro dang idhi minyis jopiny ni piny owacho ni timonwa maber to samoro miyo midhi e dalane ni to ywago wuode mane obilogo Kisumu nikech wadak e Uganda. Koro gima duong' manyaka wang'i kae ni to ere kaka wanyalo daki e yo ma joma dwaro timo ng'anyo nyalo timo. Kidhi nyaka e piny Israel sani ng'anyo setimore kuno kuom thuolo ma olo dweche auchiel kendo en ng'anyo mar atipo tiyudo ko obila obedo trend maber ma bende gionge kata mana bunde gibiro nyaka oganda ni e piny mar France nja ng'anyo ntiere ma jomoko nja noketho nyaka mwandu lakini onge oganda mancha nonegi. Kora paro ni gima duong' moloyo mokwongo Victor, ngima en gima Nyasaye nochiwo dichiel to kokawe dichiel to koduogi kata mana mumo miyo thuolo gima kizungu luongo kiwena ni sanctity of life. Ngima en gima onge ng'at mosedhi e piny jomoling thika moduogo mowachonwa kaka kucho chalo kaka idhi no e kaka idhi to onge gima pek kiweyo kata mana puonjo nyathi. Ngima tek masani ma kata mana king'iyo janyuol nikech wan gi nyithindo mondo ipidh nyathi ma nyathi chop kata mana higa 15 kende ikali gik mang'eny kabisa ma kisepidho nyathi koka kinyi neno ka nyathini mani ipidho ni koro wuok e yo ma ok owinjore. Ere wan kaka oganda kaka wanyalo bedo mondo mi wang'ini kata ka gik ng'anyo to gin gik mabiro timore ok kata mana ne sirikal kende kata mana ne county governments ratiro go nitie mondo mi ka gik makamagi bedo to wabedio kinde manyalo bedo ni gigo timore lakini ratiro mar oganda okorochi. Jong'anyo bende ok odhi asasa. Jong'anyo bende ok odhi asasa magika magisoko wang'o bila gikede nikech kidhi soko wang'o bila gikede to giko nang'o kata tuol kinyono to thuno no nyaka kai. Koro gika ma ok dhi ahinya obila bende ok obire ahinya kae to wabedo gi society ma civil moluoro ratiro mar oganda to bende oganda bende ong'eyo kama ratiro mar gi ogiki. Erokamano. VOJ mana kamedo kanyi ni e chikwa kae katiba ma wantiere godo ntiere chapter miluongo ni chapter 4 Bill of Rights. Mane chapter mapani duong' ahinya e katiba ma wantiere godo. To chapter no omiyo gimiluongo ni right to life. Emomine no kata sani kidhi e doho motweyi to hang to onge ng'ama osetimo ang'owa mosedhi hangman. Ineno ga kakori nyisi ni ibedo detained for life. Manyiso ni bro mna bedo yie kacha to kiwuogi nikech chik ok ochiwo kawo ngima mar ng'ato. Mar ariyo kani ineno gima notimre minjo kowacho ni detention without trial. Ni ineno ka Morris Ogeta marito migosi Raila Odinga no maki mobet kiandaladi. Wawacho mar Babu Owino. Senator ma Vihiga no wacho ni ne obila biro make mobila machielo emonyise ni senator we wakonyi mondo iringi mondo nikech ni wacho ni kamigosi William Ruto dhi Vihiga to dhi theko kuchocho koro ni make. Wantiere gi Pauline Njoroge mano mak mane wasewacho no ketne nyaka yedhe kano make makata polise mano make wacho ni oke gimomiyo no ketne mano. Wan gi ja Mungiki mano se no kawe kawuongi kamani kodine no wuongi matuo okawe go wadgi gi pie mare. Gima paro ni jogi onego ng'i kata babu kani neno ka doho no segolo gi gaucho gi joma no maki ma gaucho nyiso nyaka joni achiel kuom polise obila mano goya obet kae kendo ne girito gi oko mondo gimakgi. Mano miyo babu ni neno mana kano bedo sneaked mondo mi kik tim ang'owa kik make. Mani neno ka lawyers ogolo statement mano jiambo golo chamo wacho ni chik pok ne gineno maka doho sewe ng'ato tidogi maki kendo kanyo.
okonego beni gima kamano timre. Tapani gima ma aparo ni koro onego wawuog obila. King'iyo chik mar obila, National Police Service Act, piny kanyo nitiere gimiluongo ni standing orders. Standing orders no nyiso obila kaka nyakiritri. Ibro yudo ka jatendi nyisi ni dhi mondo igo mondo inegi. Kochopo kama koro romo, to ine mibro ting'o msalabani. Pile nosebedo gania ni wacho ni jatelo nochiwo order. Koro wane watimo kaka jotelo. Nyocha waneno kambu iwacho ni anino nyisgi ni kata kuonde matho wuoke kik gichiw report mar jok motimo ang'owa motho. Ting'e ni kochopo kama ochope ni neno ka former commissioner of police Ali no yudre Hague. Sani king'iyo kes manotero Ali Hague, kikawo kome tiketo gi Ali, tiyudo ka boxes mane otik mag Ali Hague ka kome osekadho te, to polise mantiere bo osekadho te. Koro ing'eni gimonego ging'i maber niya, un to nyalo time ka. To chik mar Kenya unyalo wacho ni koro une Kenya ka. To oko to ing'iyo we manche neno ka United Nations Human Rights no se wuoyo. Mo wacho ni kako obila tayo gik moko Kenya ka ok ber. Mar ariyo, obila wuon be kata ka wawacho ne gini nitie chik ma protero gi kamoro. Gimbe ni neno kiwacho ni shida magintiere godo ng'eny kabisa. Nido ka ng'ato wuok e ode en gi shida ne. Kendo koche chabidhi nyise nang'o ni mondo ti tich monego ti. Emomiyo ineno ka wayudre kamano. To mae IPOA manyo wacho. No wacho ni report magintiere godo magisemiyo nyaka IG Kome. Gisemiyo nyaka minister. Gisetero nyaka bunge. Nyocha gitero nyaka task force mar Maragacha. Magi wacho ni mokwongo kane chik manyien no biro. Maja mar AP gi regular. No team to no gidhi refresher training. Mondo gibed trained ni kamae e kaka manage civilian. Koro yudo ka AP mane deal gi anti-stock. Koro biro oriw gi regular mane rito jopiny. Ok nyalre. Mar ariyo, jogi kodhi e ng'anyo magintiere gi. Jogi ok chul allowances magi. Koro yudo ka ng'ato be pod nigi mirima mar allowance chapoko tima ng'owa, poko miya. Jogi kadhi operation to iketo gi e pool magibede so 9 okinyi. To gibedo deployed saa 3 okinyi. Tidwa gori gi jong'anyo gi nyaka odhiambo. Kido kata breakfast no kitimo ng'owa no kimadho. Koro yudo kama ebe kelo shida gi. Command structure be wacho ni kama command structure nitiere ni. Iyudo ka kata command momi ok en jatendi. En ng'amiro mogo kawuon to nyisi ni tim kama tim kama. Koro yudo ko bila be kama nitiere gin kama tek kabisa. Basi wacho ni kata transfer be iye kae. Transfer itimo gi kaka in loyal gi ka gimo nyisi mondo itim ang'owa itim. Ka in ng'ama wiye tek be transfer no kitim ang'owa ok iyudi. Koro yudo ka koni iwacho ni musmeno gin ariyo. Koni idwa ni mondo itim orji. Koni imbe shida ma intiere godo thoth. Koro miyo kata kowago obila gi to be onego wang'e ni kama gimbe giwuoke. Iyudo ka ng'ato stress manigi mental health makochopo to wacho ni ka mae kama kawuono de tieko stress na te. Maka duoge ot to koro wacho ni ambe natim ang'owa natimo. Koro aparo ni jok mochung' ne obila, Professor Kindiki, Raymond ma wuod Luo, gi IG kata nyaminwa spokesperson Resila. Koro magi gik monego ging'e ni sani kata ka wadhi e ng'anyo to bila be nigi kit malong'o. Nikech mokwongo ing'e ni risasi onego bed the last resort. Tear gas, water canister, rubber bullets magi monego bed mokwongo. Koro machielo ni to bedo last. Makata kochopo kama koro iwacho ni tiyo kode tiwacho ni reasonable force. Emano mi tiyo kode. Tok ni mae the first. Makichopo tikungi keto lweti ng'iyo ni tabrogo kanye. Nyoche neno moko nche jofwambo mako. Kendo chimo mana jomang'anyo tir. Togoyo moro no ochimo tapano dogo paro. Tacho akikago. Erokamano. Chikto nitinya kwa Ramogi joma opogore kod mano jatend piny Kenya mano dhi rutaya gikone kod nuo kapia kowacho ni ling ne jomoko osebedo ka tiego e yo moko winjore. Maendi banka wach ne luorore ni kweth mag obila moko mag okwach kich ne timo limbe e par wuode ma kaka jatend piny Kenya noloso Alex Kinyalo Miwa namba 23 mondo jopiny ong'e kaka weche nobedo ka dipo ni nobai. Kawuono en gi wes. Ona ni ma Kenya. Staying there that is going to
do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years, withdrawn at night. I have now a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. What does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. The issues that Kenyans are talking about have nothing to do with me. All right? Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah? Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with. Not looking for scapegoats. Yeah? Go deal with the issues that Kenyans are raising. Right? When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Yeah? These are not new things. Yes? Go deal with them. Mano jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta erae bioma. Erae bioma. Kain kod wach koda anka. Sine jigunyo. Bwana ngeni ndalo moko no chika no bro wacho na ni bongisa nene ngato dongo nene. Boko miya. Gech no wacho na ka di tiere story maro dongo gi bongisa. Uhuru Kenyatta mane jatend piny Kenya mara ngwen. An kipenja to otimo gima janyuol mora mora nyalo timo. No wuoyo kaka janyuol. No loso kaka janyuol. Ok ja siasa. Mano apani Uhuru no wuok oko kaka janyuol. Nikech sama iwinjo ni nyathini ng'ato monjo ka in janyuol, tibiro wuok. Bed ni in gi nyalo mar dhi konye kata bed ni onge godo. Nyaki chopi. Inyalo paro ndalo mabende Uhuru Kenyatta kane nitie telo. Mane umonjo Jimmy Wanjigi, kagi wacho ni Jimmy Wanjigi nigi bunde karibu adi e ode. Jaduong Wanjigi, majahigi ni mana praboro giwie prochiko. No wuoko komo dhiyo. Mo wuoko komo loso gi jofwambo mokoni biro kawuoda ka atuo ta biro kawuoda ka nikech awinjo gik mitimone. So mano rem majanyuol winjo sama oneno ni ng'ato donjore gi nyathine e yo mok kare. Nikech nyithindo moko bende nitiere makata kiwinjo no bila no dhi mako tiko ni tho wayweyo. Nikech nyathi matama. In kata ingare janyuol ok omoni ninde dala. Otamo wangi dala. Otamo wangi. Koro ko bilo monje kamano tiko ni tho wayweyo. So Uhuru Kenyatta no wuok kaka janyuol. To weche mag siasa apani Uhuru Kenyatta gima nyotimorene oken gima an kaka nene gima nyicha bor. En gima nyicha chiegni timore. Nikech waseneno e jumbe adek mokalo ka serikal mar William Ruto mar jo Kenya Kwanza osesoke kabisa ni weche mag maandamano gi en emotimo ang'o, en emogolie pesa mipango godo maandamano. Emomiyo kanya neno tich abich godhiambo no bilo dhi kawuode majomo to nang'e ni bas ikone akwani kata in bende koro wasetimo ang'o, wachopo machiegni kodi kimo manyocho timne Ogeta. Ogeta no kaw an kaka nene mana mar nyiso Raila Odinga ni wachiegni chopo iri. Wan kama chiegni emama benye gitimo ne Uhuru Kenyatta. Mana mar temo buogo jogi mondo gidog chiene weche mag ang'o mag maandamano. To Uhuru Kenyatta gi William Ruto gima poda gombo ng'eyo en nang'o mano chwanyo gi ji ariyo. Nikech ok ber ka jatend piny machon isoko kamano. En gi luor mare ma serikal matiyo nyaka timang'o nyaka miye bed no kihere ni neno ka Kibaki no donje telo. Joma no donjo gi Kibaki telo ne dwa no mak jaduong Daniel Moi. To Kibaki no konegi no wuoyo.
Raila be na pan ne achiel kuom joma nuok ne weye uro cham pension mare. Cham pension mare ma jaduong' no ritowa higni mano ritowa godogo no timo mana nonego tim. Ber rach wamiye uru luor mar ofise. Donjruok gi jatend piny machon en gino manyiso kiti kaka jatelo masani. Ni onge jakenya mora mora ka manyalo bedo gi kwe. Kuchwanyoru kode tibiro ne. Tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo. Bang' ka Chebukati osemiye certificate nowacho nang'o? Ok anyal paro malong'o gima nowacho, but siko wacho ga ni en onge gi lweny mora mora gi Uhuru Kenyatta. Ok bichulo kuor ne ng'ato. No bichulo kuor ne ng'ato. Yes. To kata ka nowacho VOJ, Adimo osewacho no bro timo to pok otimo. Emomiyo ma en mna kit serikal masani. Ni ng'ata mokwero gi ng'ata magiparo ni ok tim gino magidwaro, gibro rakore godo. To mogik, we monda wachi monda wene jowadwa, en ni pinyni jathum moro nowero wer moro ni ombe adui wako ndiaishi siku nyingi ni ka in gi ng'ato ma en jawasiki to lamna lama Nyasaye mondo obedi e higni mang'eny obione kaka Nyasaye tiyo kodi. Kamano. Ngini Alex bro miwa clip mar wendno. VOJ ing'eni gima waneno katimre sani wasebet kwa wacho kapile niya bro nyiso ranyisi moro ni ka ndaloni ochopo ma onego beni wuok e loch to ji bro tamre wuok. Nikech bro wacho ni ka wuok tidhi manya. Nikech ni winjo kata chieng' mane Migosi Uhuru Kenyatta owuoyo no wacho ni dong' na chiwo loch ma ji te noneno broad daylight. To koro ang'o momiyo ilawruok koda man nasechiwo maweyo. Chieng' no be noneno mang'eny. Mo wacho ni an nachiwo maweyo makore momiyo une mudhu gola kuma nyocha ane retire. Wacho ni kata chama ne en noseyie chiwo chama. To ji no biro momonjo chama ne jok mane onge gi ber mar ang'owa mar chama no. Nikech en nodwa ni jochama wegi mowacho ni ani we to minga makama. Kane jochama pok onyise jomonego chiw to onge kaka nonyalo timo ang'owa, onge kaka nonyalo chiwo. Mar ariyo nowacho niya familia na adhi rito kaka na rito loch mar Kenya. Koro sama koro chopeni koro kaka natimo mar Kenya cha e kaka bro timo mar nyithinda. Kenda bro timo mano upenjo niya mama majaigni 90 idhi lauri godo no timinade. Nyithinde milawruok godogo otimang'o ka en owuone mimanye te en owuone entiere mondo timang'owa mondo wachi. Ting'eni kane winjo ka jogi ne wuoyo ne gisiko ka giwacho ni kata bunde mani manyo ni tetetene ni gi ng'awa ng'ata chien. Ting'eni kane neno video mane jo fuambo golo mano chiw kata CCTV mane jok manodhi e ode mano wuok e Guns Bureau mano or gi jatelo mar biro iluongo ni Rashid Yakub. Ne gin gi list mok ni gin gik mane manyo. Ne gin gi list maging'eyo kendo ni jo ka ng'at no somo maber ni Uhuru Kenyatta nigi makama, owadgi nigi makama, wuode nigi makama, gite gin 28. Koro 28 gi wadwa ni mondo oduoki. Kaka familia uwinjru ni ubro duoko gi nang'o. Maparo ni kawuone mano migi chieng' mogik mondo gitimang'o mondo giduoki. Koro kiwinjo ka wajumbe dhi to wuoyo kuchocho ng'ato wacho ni bunde go ne 100 to gin gi ng'ata achiel. Jok moko wacho ni ng'ata achiel ok nyal bedo gi bundni marom kamano. Machielo wacho ni bundni gi emosetigo kigojo ng'anyo. Koro idogi penjri niya ni to kara biro no kanigi list ni manyiso ni ne gin gik manoluwo chik magin giwuone mane gipuodho magichiwo. Koro sani makoro ne gidwaro gini wacho ga ni kata kidhi miwacho ni dwaro ni bunde no duoki nyaka bede ni nitie gimotimo kata nitie kama owuothe ma ng'ato nene nikech onego beno bedo concealed. Koro ka ng'ato nene e public tiwacho ni koro duoke ne in careless kata ka gimoro timre. Koro gimonego beni ginyiso jo Kenya mokwongo ni familia ni ang'o mane gitimo momiyo ne giwacho ni gidwaro bunde ni. Mar ariyo
ka adier untiere nyaka gi list modwaro ni bonde go duoki. Ang'o momiyo udhi gi Subaru ma number plate ma South Sudan? Ang'o momiyo udhi umonjo odno? Dong udhi adhiya kaka ne ng'at cha somo maber to wacho ni wan awabiro. Gine makama ne wamiu koro wadwarogi. Tutieko. Uchiko notice to dhi. Aya koro iyudo ka statement mano wuok manya ogol gi Professor Kindiki to dogo wacho ni wan ne watimo operation e ute makaren jok mopando bunde mosebet kitiyogo yang'owa e ng'anyo. Koro ineno kama olokre gi gima ne timore nikech ka adieri ne en gima no wacho ni udwaro to uchako golo statement mopogre ting'eni in miwacho mabe ni arita ok en gima iwacha nikech samise wacho kamae tema ni winjo ka Migosi Uhuru Kenyatta nopenjo ni mokwongo nugolo joma rito familia ni ugolo mar min gi gotieno ukawo mikgi kuluwa mar ariyo to wacho ni koro kendo dhi kawo bunde magiritre godo cha emomiyo ni winjo kopenjo ge niya to upanga ng'o to kata gimupango no weuru familia na ane modwara antiere biuru irae biuru oma Fred Victor ana dwaro nene mopogore gi kaka jowete ga ginene akunga penjora ni to en ang'o mo Uhuru timo mitimo ne Uhuru sani ma en ok otimo kae tan wang'o ni kae kama kare koro lweny no onego bedie duk jawero jogi ma koro karo nego yware jogi joma tek ka meni neno ikelo ne jopiny Kisumo gi Kibera kuonde mamoko ka ka cha ok onego lweny ne bede dine be ni lweny nyalo mana gore malo ka kende to kare malo ka ema no onego dagi ahinya nikech king'iyo tibiro yudo ni tiyo gi migao kata tiyo go bila yo marach osebedo gi sirikende gi te nyaka sirikand Uhuru bende no tiyo go bila yo marach king'iyo weche mag withdrawal ma imaye ji jok man gi bundni gi no otime okang' ma samoro kata William pod ok ochopo en mani koro William ochopo ne inyalo paro ka nyaka board makawo gine no ma nyaka arita kwe mag jotelo moko ahinya mane target jo opposition kendo matiangi ne ni mstari wa mbele ahinya sechego to ne itiyo kode kisiasa koro gima no timore en mana ni bath ceiling konchiele mochako lokore koro ni kone koro kopo ni lweny nyalo bedo kind joma ni malo gi to berie moloyo mondo mi en mani koro Uhuru penjo to dino obed gi thuolo mar duogo kendo dino to tema do tima ang'o mo nyalo timo ntiere gima Nyarawilo wacho ka ma ema bedo pek mar gini nachiel kuom gik mamiyo ker mang'eny kata president mang'eny golo gimiluongo ni term limit en ni ok ging'eyo kaka sirikal maluwo bang'gi dhi tiyo kodgi kapo nono president mobetie piny mawuok ong'eyo ni sirikal mabiro dhi sande ok onyal yie mondo mi otim ang'o o hand over power koro mae momiyo ibiro do ka sirikende mang'eny e piny mangima gitemo ga kata mondo ng'at makawo kare kapo nono ok obedie komno iluongo ni ka gisegolo term limit ponono ok onyal bet nyaka chieng to temo mondo ng'ini transition neno temo mondo ng'ini ng'at madonjo ni en ng'at mok dhi sande koro kapo nono William kata sirikal mar Kenya Kwanza odhi nyime gi timo gik ma samoro ni tok chik to samoro wuok ginyalo biro bet matek ka ok ging'eyo ni to en ng'at madhi kawo telo bang' ka giwuok bende biro timo ne gik mane gitimogi koro aparo ni mae ok en gima onego bed ni timore king'iyo weche mag demokrasia nikech chik ntiere kaka wuoyo kaka onego bed ni ker mowuok irito mane mamiye mijing'o mar hand over power to kong'eyo ni ok dhi rite kong'eyo ni jok machalo Duale gini mancha ne ministers mage nyalo koro biro chung' kayanye aoyaye kendo wuoyo kamano nyalo miyo en bende sama ker nie telo to nyalo timo timbe moko maricho ma samoro nyalo mone wuok kech ong'eyo ni gimiluongo ni revenge kata chulo kuoro dhi timore ong'eyo ni gimiluongo ni revisiting dhi timore koro mak mana ni gini timore ne ng'at ma bende notimo gigi gigi timore ne ng'at ma notimo gigi ng'ama koro timene ema koro pogore koro tong' ma sirikand Kenya Kwanza chwoyo godo Uhuru
e tong' ma bende ne gitiyo. King'iyo kata mana weche mag political parties ma bende ne ineno otemo wuoye. Jubilee bende sama ne nitiere telo kacha, gin bende ne nitiere kaka ne gitemo pogo e PNU ne gidonjore ga. PNU ne gidonjore godo ahinya, ma kata king'iyo kata mana duond buche mamoko ne gitemo donjore go, ne gitemo donjore ga. King'iyo kata mana Ford Kenya. New Ford Kenya. New Ford Kenya. Koro wawacho ga pile ni kaka gik moko medo lokore kaka gidong machal. Mak mana ni jok mantiere ema pogore. Mogik iwacho ni bungu to ena bungu. Mak mana nong'eche ema lokore. But bungu gi kama ora ntiere bungu to donga kamacha. Agedi penye maji penjore sani kaka Uhuru Kenyatta no loso mogik ne obro rito joge nyaka dakika mogik. En ang'o monyalo timo sani mane ok onya timo ka en e loch? Ng'ad gi wi kendi Nyakwar Mgajwang'. Wadhi nyime ka bende tiju mar fwambo gi keyo ne be osebedo gi pek mokalo Nyakwar Mgajwang' nyaka ne weche mag maandamano gi chakre. Kamoting'o bende obila ma luako lep pacho ma bende wuondo ni gin jofwambo to gidhi nyime kod mako oganda. Wach mag keto ngima jofwambo bende obeto malich mokalo. Kumachielo bende bura mar Babu Owino ma jofwambo ni mono ni kata ni tamo ni ok ne nyal menyo weche mane timre do Nyakwar Mgajwang'. Weche ma bende nyaka kawuono gwen temo kuro. Kenyalo miyo namba 20 Alex nyalo bedo maber mokalo. Huyo nani? Huyo amegeuka kaangalia. Ndeni. Gobono mano jama mano makicha ma bende obila no bayo tiagas ma ochuotho nyaka nyathine e dala mar Nairobi kaendi Nyakwar Mgajwang'. Sirikal di jofwambo ka bende mopogore kod mano Alex kinyalo miwa moro machielo ma bende Babu Owino bang' kane osetiek buche ka jofwambo gi keyo ne oneno kama tek mokalo. Wabro yudo mano kendo Nyakwar Mgajwang' wabro lero mano matutu. Fred, weche kodi koro to tijwa ni chal gima koro sigu e kindwa kod jomoko nyalo bedo mang'eny ni mar kaka notimore no yot mondo jong'anyo bende rakre gi jofwambo ni kare un kodwa ka tumakowa moro bende otimore CBD Nairobi ka ma bende jama moro moroko nanga machalo mag mar bedo ratong' gwel to orenyini tilongo nang'o gi dholo jowa and bende jomoko biro to ting'o mana manila pepa mondike gigene to jogi make amaka. Victor, ok en gima ber, en wang' teko mokolo kudho nikech nitiere luor momi jofwambo makende. To luor ni sama ineno ka obila nyalo dhi e lewni ma lep raia kaito gidhi gitimo tim machalo kamagi, mokwongo giketo ngima jofwambo kama ok owinjore. Nekech ing'eyo ni jofwambo gin joma menyo. Iyudo ka jofwambo kata ka nitiere ng'anyo kata nitiere tulo, tiyudo ka jofwambo nitiere i jopiny mor ka jofwambo biro, obila bende mor ka jofwambo obiro. To gima koro timore ni mondo mi ineno ka obila nyalo wuok ma orwako law raia kaito odhi omako kata otimo tim mok owinjore, biro miyo jopiny chako chich. Biro miyo jok ma chalo kaka jong'anyo nyalo chich ka giparo ni ng'at moro amora moting'o gigi une mobila pondo kuomu. Kaito gichako attack jofwambo e yo mok owinjore. Koro aparo ni mano ne en gima odonjo e tok chik. Kata odoko ni Media Council ncha ne uweyo e wachni. To pod ok waneno kobila uweyo e wachni. To ok en gima owinjore. King'iyo gima cha notimore e doho sama ncha ne ochwala Babu Owino e doho, maneno ka obila ncha ne tiyo, obila riembo jofwambo oko. Macha en gima ging'eyo maler ni obila onge gi teko e doho. Macha koro en paw doho monego bed ni doho kata mana ka magistrate ema ochiwo chik ni ok gidwar jofwambo kanyo. Nikech king'iyo weche mag fwambo gi gitenruok gi doho, iwacho ga ni mudho okonyo ondiek. Ondiek dwaro kama mudho nitiere ma ko chamie nyarombo to ok odwar ng'ama go toch kuome. Nikech ng'ama go toch kuome biro neno mudho ang'o ma obila timo e mudho, obila timo marach momiyo gidwaro mudho, momiyo ok gidwar jofwambo mondo omeny gima timore kanyo. Kech kinde duto sama jofwambo omenyo kata mana parliament waneno ka jofwambo menyo.
to bende ka mondo migol jofwambo e parliament kata e bunge mana ka nitiere chik kata mana speaker emochiwo gimana kaluore gi gima bedo discussed ahinya ka weche mag national gik ma sensitive kaka miwinjo wawacho ka tiwacho ni koro nyaka wadhi off the camera. Do bende nitiere kit buche moko ma do kata mana magistrate kata mana judge ema nyalo neno kende ni kaluore gi sensitivity mar gini achiel kuom ginyalo weche machalo kaka mag bembo kata mana mag nyithindo mobila wacho ni koro witness ni ok wadwar kaluore na arita mare nyalo bedo kama inyalo chochi ponono omenye ka piny gima nene. Lakini cases machalo kaka mane timore maka gin cases man gi public interest nikech babu en jaod bura koro miyo nyaka ne menye koro miyo wapenjore ni to ang'o ondiek dwa chamo ne nyarombo e mudho moko dwa ni mondo go toch kuome. Okay. Erokamano ahinya. Obiro thegore gi joweto mag Ramogi FM nikech nitiere chenro moro ma ochone nyaka dhi yamo tinende nyaka Ramogi Jwang. Kata kamano Roslyn thuolo mari. Yo je ing'eni kama wantiere ni wan kama tek ahinya. Iwinjo kata jowinjo waje neno wawacho maber samoro iluongo wa ni jo Azimio. Samoro iluongo wa ni jo ODM activists. Juma mokalo ne gikone sirkal nomiyo go wabor. Mabe ng'ano pod nigi gopo nyaka sani gino pok ochopo no. To no wacho no miyo. Koro ing'eni wan kama tek ahinya. Jo sirkal be kochiewo to go maber. To jo Azimio be kochiewo to go maber. Iluongo ni offline gi online. Koro kama wantiere aparo ni iluongo ni media is under siege. Aparo ni kanye kama wachope. Katibo miyo wateko mar timo tijewa. Kendo wacho ni freedom of the press. Lakini kama koro wantiere ni ten survival for the fittest. Ngechi yudo kata jomodhi e ng'anyo. Jowete wa igoyo ma anyalo nyisi ni ntiere jowa ma kochopo kama koro katek to gimbe giwer mana koro jeshi la baba mondo mi iwuoge iye kanyo manyiso ni kaka jo okone gitim nyakibed mariek in bende nyakibed mariek sigana mimanyo no kochopo matek ting'iyo ni to bila manyalo betgo mondo bed sawa ka en obila tin kar obila kineno ka japinye makoro nyakidhi kocheche mondo ikonyri tidhi kocheche mane kama koro chopo sani ng'eni koro puonji security survival koro ma iwacho ni practical idhi kachecha kako chimi eka kikonyri. Erokamano Bonyo. Erokamano vioje jowadwa gi osewacho gimomiyo obila rakore gi jofwambo gimomiyo obila donje e jofwambo en gima yot en ni mondo giket thuwe kind jofwambo to gi jopiny to ka jopiny osekecho gi jofwambo to kamoro amora ma jofwambo nitie to jopiny okecho kodgi okwabi menyo to bila biro bedo gi nafas mar timo maundu mano kende. Erokamano Fred wach mari mogik aneno ka sawa ma wang'o kawuono. Vita wachna mogik adwa wuoyo gi jowa to mana kaka wawinjo wache motelo kani arita mari seche moko nyalo chakore kodi ka in Nairobi ka kata in e boma moro amora to ineno ka kaka koro luong ng'anyo chieng' tich adek ni in bende tem kar minyalo mondo mi kika irakri go bila to kik irom bende gi jo ng'anyo ka ne ok in ja ng'anyo kineno ka mbele rach isemenyo mbele kik ichomri gi jogo tir to moloyo wabed gi responsibility kata ka jo mawuok ni dhi ng'any to kik ichop ma isok wang'o bila gi kede ng'any to ng'eni kama ing'anye ni ine environment machalo nade kik wakaw ng'anyo mi wayua madonje e estate kuma ji odake ma samoro dewa ma ok nyal ringo ka ng'wecho wuok ipoka gichope gini to mogik ne obila gimoro amora maluorore jaduogoga. Erokamano en nyange Erokamano vioje anada wuoyo gi jowa aneno ka Azimio chako luongo kendo ng'anyo machielo to en ng'anyo mar pek mar ngima kiwacho ni dhi ng'anyo ting and ka chief kata ka en maracharno ting iwuothgo ka en placards ting placards nino iwuothgo mondo koro wanene ni obila biro go jo mana mawuotho maber kata kuwacho ni koro wadhi e stadium to wadhi to wabet kanyo to ubet abeta to kutieko to timo ang'owa udhi ma make sure ni kama wuotheno onge ng'ama oting'o kidi onge ng'ama ogore gi ng'ato ka gibiro ka gidisperse dhi uru kwanyo kidi kwanyo tear gas ni returning officer no uketoru mana red line mar police kora paro ni jowa kama untiere mane kaka wanyalo loko tactic mar kaka wadil gi obila. Erokamano
Gik moko ariyo vije mokwongo en mana kwero e okang' mager monj manyocha otime dala chief Mabondo Walter Omolo ok en gima ber. Jatich sirikal en ng'ama tiyo tije mar sirikal. Kaponi nitie wach moro amora ma in godo kode, nitiere offices mag sirikal minyalo donjo to weche gi loso. Mar ariyo to gi mogik, oganda wa nyaka wago mbaka. Wawuogie uruoko, professionals, jo ohala, jotend kanisa, nyithi mbalariany, kamoro amora ma wantie. Wawuogie uruoko mondo wagoe mbaka wa ni kaka oganda. Higini mabiro mbele. Wachali oganda jo Somali. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' mane mokelo e giko mar kakawanene okinyi mano makawuono ne wanyalo dhi mathoth makmani pod waiko ni mathoth kokalo Ramogi TV gi Ramogi FM nikech ka ok inene Ramogi TV ng'e ni ok otimore, ka ok iwinjo Ramogi FM ng'e ni ok otimore. Oriti makawuono ng'wono ma Jehova Nyasaye mar bed kodu Nyakwara Ramogi Ajwang' nyaka chieng' machielo ma ne en kakawanene. Lo joma ne ochano chenro te wago erokamano maduong' mokalo to in minenowa kendo in miwinjowa in miduong'e moloyo e paw fwambo gi keyo ka. Oriti makawuono.